Kajiado waridre nyaka kadhoad Nam Chumbi kamane en mor kod ilo e kaunti ya Mombasa kama jodak kachiel kod welo majowuok oko mar bago nyasi mopogore opogore mar yango sikuku mar Krismas. Ne en mor nyakoro mgajuang bende ne jokanyo e sekta ma Limbe kaluwore gi welo mathoth masani timo Limbe Mombasa gino makoro bero chenro mag ohala. Jafwambo mar Mombasa Joja oko miyowa lerno kowuok e kaunti ma Mombasa. Oganda mopogore ne jochokore kuonde toyongona Mombasa kagirito gisiro nyorwako tarik 25 ma en sikuku mar Krismas. Chiemo kod math ne en ranyisi ni oganda mathoth ne wang' ni rito gi liyo nyasini to chutho bang' rem ma ok otimore malong'o e thuolo mar higni 2 mosekalo nikech tuo mar corona. First Christmas without any restrictions after COVID-19. So we are really happy. And I want to wish Kenyans a Merry Christmas and a Happy New Year. We are really enjoying ourselves. There's some good dance, good food, all kinds of indigenous, the Generation Z food, everything is there. Tokane piny ru, meli maradhai moting'o welo 573 ne bende ogoyo wath ma Mombasa, gino ma bende ne ogoyo jek sekta mar Limbe chieng' Krismas. Out of the arrival of this cruise ship today, over almost 100 million will be injected in the economy through tourism activities. We are expecting another vessel next month, before the end of next month. Today we want to go to see the fort and everything in Mombasa, the beaches. We don't have any lions or leopards or giraffes or whatever, so we're looking forward to seeing Kenya. Christmas has been great. I'm happy to be here. My first time in Africa. And the ship experience has been great. To edho wath ma Jomo Kenyatta, miche kod miche magwelo kachiel kod jodak na joyuoro mar toyongona kagiyango godo odiochieng'ni. Abiro go abal kaendi mondo awinj maber nikech asetiyo kuom higa achiel koro abiro mondo ago Krismas kaendi gi jogena. Kila mandhari ni nzuri, chakula ni nzuri, huku watu wako starehe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.